Jumani okadwanu wago mbaka, wadwanu wawuoye mana matin kata kwa go mbaka kalure gi pith mar anguro. Ka bende pith mar anguro ni osebedo katimo maber e pinywa ma kaluo kae. Omiyo odiochieng' ma kawuono wadhi romo gi japith miluongo ni Mr. Obat. Ma wantie godo e kaunti ma Kisumu kae. Odhi nyisowa gima en owuon osebedo kotimo gi gima omiyo en owuon otimo ang'owa nodonje pith mar anguro ni. Machiegni kaka pile an iluonga ni Alori nyaka Blar. Yes. Ben. Machiegni. Erokamano dhi nade? Adhi maber. Wan be wantie wapango safar koro kawuono odiochieng' ochopo mo wachopo kari kae. Erokamano. Kamano. Arwakou. Erokamano ahinya. Erokamano. Adwa ni nyis jopiny kuma wantie gima in iwuon itimo kawuono ni. Nyinga iluongo ni Obat Ugo. Kama untie ni en farm na. To iluonge ni Sondi Pig Farm. Koro gi tije mamoko matimo, an japur mar anguro, to dhok bende an tiego, to cham mamoko ba puro. To en ang'o mano mijing'o midonje pith mar anguro ni? Mijing'o mar pith mar anguro ni nawinjo ka mokwongo kaluwore gi kuma naaye. Ne wapidho dhok. To kuma ne wapidhe dhok ne jokuoge ohero kwalonwa dhok. Koro mano e gima no oywaya. Nang'iya ne gima chielo ma wanyalo timo mopogore gi pith mar dhok. Koro pacha ema nodhi mondo achak pith mar anguro. Aneno ka in ganguro mang'eny. Yes. Inya nyisowa ni in iwuon ichako pidho anguro karang'o? Pith mar anguro ni achako higa 2005. 2005. To ka nichako ganguro adi kata wachni nyithi anguro adi? Nachako ganguro manyiri 2 manachako go pith. Ka nichako gi capital okochuno ni nyisa ni ginen pesa adi, but inyange kange ka approximately nen pesa adi manichako go. Mokwongo ne kanyo na pur mar nyanya galot. To noyudo kaka en aseng'iewo. Koro pur mar nyanya galot ne tuo mar nyanya ochako bet mang'eny. Kore mano oyudo kase puro nyanya moko matin, kata koni pith mar anguro ni bende anyalo donje. Nikech nyanya naneno ka koro chomo kuma wang'a. Nadhi wito capital na mana series. Kore mano dhira machako pith mar anguro. Erokamano. To anguro manachako go ne gin adi? Anguro 2. Koro kasechako g 2 to agichako donga kamano. Magi gik sama koro thuon oluwogi magi chako nyuol. To gestation period mar anguro chal nade? Anguro ndaladi kata dweche adi? Anguro kao dweche 3 gi jumbe 3 gi ndalo 3. Mane ndalo mar ich mar anguro kako kao. Jodongo Obat, en ber mane ma iseyudo kokali bank mar Equity? Equity achiel osemiya puonj kaka nyalo manage finances maga. Equity osemiya puonj kaka nyalo keto record ga e laini mar farming. Kato ber machielo, Equity osebedo kamiya loan. Yes. To sama gimi loan kata sama gimiyo ji loan, gintie gi ndalo magi keto thenge ni odiochieng' ma kama wadwani wabed gi classes mwapuonjo goyo customers wagi? Osebedo kipuonjowa, kata nasebedo kadhiga e klase seche moko mipuonjowa kaka wanyalo tiyo gi finances magwa mar dongruok. En ang'o mano midonje bank mar Equity ni? Equity nadonje nikech kaluwore gi uma mare
nikech nawinjo ni en bank mawinjoga ji, dwach ji. Tadier ka nadhi ei bank to naneno ka giwinjo dwachano ma gimiya finances mana achako go pidho nyithi anguro, ka nyithi anguro ne koro dwale mea. To samoro nitie jal ma osebedo gi gombo mar chako pith mar anguro, to osebedo kowacho ni yawa ere kuma dwa yude pesa machako godo ohalani. In kaka achiel kuom jogo ma bende oseyudo kony koya e benki, en mijing'o mane minyalo miyo ng'atni? An ng'ato ma dwaro mondo yud pesa mondo chak pith mar anguro, anyalo jiwe ni mondo dhi one jo Equity Bank, nikech Equity Bank biro winjo dwarone kendo biro timo dwarone kako winjore. To kidienje adi ma ing'eyo mag anguro, to in kuma wantie puothi kae kata kuma ipidhe mekigi, in gi kidienje mage? Anguro nitie kidienje mang'eny. To kara ka nitie kidienje adi? Kidienje ariyo. Nitie anguro miluongo ni large white. To en gi berne gi rachne. To ka to nitie anguro miluongo ni land race. En be en gi berne gi rachne. Koro land race berne onyuolo nyithindo mang'eny. To kendo berne machielo ong'e rito nyithindo. To rachne en gi bor mang'eny e dende. En gi bor mang'eny e dende. Ka tiyudo ka koro wateja, especially joma ohero chiemo mar anguro, nitie kiwango ma onyalo kawo mar bor. To moko ka bor ng'eny ahinya tiyudo ka koro gijaro. Koro mano e rach angurono. Anyisi ni ong'e rito nyithindo. Mano wach namba achiel, berne. Nyithindo bo onyuolo mang'eny. Mano berne. Rachne bor matu mach. Koro ma miyo quality ne no discourage ji. To gimomiyo i cross breed gi large white, gimomiyo gin ariyogo ka, itimo negi cross breeding. Large white odongo maduong' na kaka wach kaka en large no. To chandruokne, nyithindo bing'e nonyuolo mang'eny. To chandruokne en lesi e rito nyithindo. Koro nyithindi yudo konyuolo mang'eny. To samo nindo, samoro tielo moro piny, samoro nyono moro. Ka tiyudo ka nyithinde mang'eny go be koro ok nyal dongo e yo makare. Koro good quality momiyo gibedo crossed. Kwa to mar ariyo en gi ring'o mang'eny, ring'o mobiwore to bor tin e iye. Koro kiriwo gi kanyakla to odhi oduoko bor jal cha piny to ring'o bedo malo. To koro kari kae maduong' kata maike osegwar ahinya rom nade? An gi anguro ka mathuon morito dala ka. Wuon pacho. Wuon pacho. En gi higa 3 dhi 4. To moko gi kaka mama machielo ni ma ja higni 2 kende. Moko gi ng'eny gi jo higni 2. Gin mbese nikech nang'iewo gi e farm achiel. Ma nang'iewo e farm achiel ma gi macha gimoro nitie iye kacha. Ne gin anguro 4. To nikech maneno ka wachung' bute ni pek, en sani en gi dweche adiwa mondo konyre? Mama ni nigi dweche 3.
odong' gi jumbe ariyo, jumbe adek kende to okonyore gi ndalo adek. Koro sama imiyo gi pi, iwacho ni gimodho pi mang'eny. Manyiso ni odiochieng' achiel ka ber to onya modho lita di? Ok mang'eny ahinya. To odwano modh pi sate. Tanguro kaka koro mamani en ranyisi, onyalo modho kang'eny to lita 20 kende e odiochieng'. Nyiso ni miye matin to kwe dende, matin to kwe dende. Janeno marwa wadwa na kaw rusa moro mag dakika 2 aeto bang'e waduogo. What would you do? You are insane. I'm somebody's husband. When your best friend She's here. becomes your worst nightmare? You can't want me. Of all the men, you chose mine. It's not what you're thinking right now. I can explain. Watch Just for Two to find out how much destruction one affair can cause. We married men, we've got more game. Visit viewsasa.com or dial *487 *3#. Machiegni kendo janeno marwa ka koro wan e kidieny mar 2 mar chenro mar pur gi ohala, ka bende pod wantie ka jaduong' Obat kae ma bende dhi nyisowa kendo pod omedo puonjowa gigo madhi gi pith to mana mar anguro. Aneno ka kari kae ler kabisa. Itimo ne ler ni pile ka pile kosere ka kirito ka? Alwora mar od anguro idwano bed maler. Kendo atimo ler mar ut anguro pile ka pile. Od anguro iwe okinyi kokinyi mondo mi kik olil ahinya, nikech sama kamoro lil ahinya kata tuoche be nyalo bet manyalo chando gik moko. To sami wuoye tuo ma samoro nya yudo anguro. Anguro bende nigi tuoche mathago giga? Yes, anguro nigi tuoche mang'eny. Mana kaka dhano be gima ngima nyaka bede gi tuo. Moloyo ineno kaka sani it anguro no ineno kaka lwang'ni nitie. Mano chandruok moro ma omako anguro. Nyiso ni it anguro go nitie kudni moro moero it anguro kanyo. En it anguro kanyo e kare mar chiemo. Kore mo ogine ema keto kidonda mang'eny e it anguro. Kato ma anguro ni en gi mo blood mar landrace, nikech ineno ka ite olwar piny. To koro miyo bende ite kanyo, fuon mar ite no bedo manyap, nikech ite no chal gi maduong' ahinya. Koro odhi ochalo gima odwano tur gi kanyo. To koro kithiedhe imiye yath kose ni yath miwiro? Nitie yath miume ikete ite no mondo ochang itego. Kato michuoyo go sindan be nitie. To sama wawuoye loan ma bende jo Equity osebedo ka miyi, ma negi mi loan dichiel koso ang'o mane kuongo itimo gi loan mokwongo? Loan mokwongo apidho ga anguro. Apidho ga anguro ma anguro obedo machua ma ousgi. Mokwongo chon ne kachako pidho anguro, ka angucha go osedongo mobedo madongo, to nauso gi ne Farmers Choice. Farmers Choice ne chiro mane kawo na anguro. Ne an contact farmer margi. Koro
chich anguro generally kuma wantie ni chalo nade? Anguro chiche nitie nikech kama wantie ni an awuon sama wawuoye ni an gi buchana. Okay, mano ber. Mano emomiyo ne awe contract e kinda gi Farmers Choice. Nikech nabedo gi challenge moro ne angucha osemachua to chiro gitamore omona anguro. Koro I was finding ni ne ayuda asara kuom maintaining anguro mosemachua monego beni donje chiro. Tango mi ni wuon ni yiero structure machal kamae kaka ot mar anguro? Structure ni na yiero nikech achiel freeness mar yamo. Koro ne ok adwar gero ot mar block kata mar matafari nikech mae miyo yamo kudho e dend anguro maber. Kendo miyo cooling system mar surrounding bedo maber. Emomiyo na yiero otila. Kato mar ariyo ne en cheap mar gero sechego. Emomiyo na yiere. Easy to maintain. Easy to maintain. To koro kane bang'e kanisetieko loan mokwongo mano konyi pidho anguro mani hango bedo go kane gisenyuol. Jogi nodhi ochako mi loan dichiel. Ochako miya loan. Loan mar ariyo bende ne oyudo ka an ganguro mang'eny. Nikech koro nasebedo ganguro 7 manyuol by that time. Koro anguro gi ne maintain tek. Nikech at that time anguro ne opong'o udi gi te. Taneno ka kuma koro wachope ni ntie nyithindo. Magi rom nade? Magi size man anguro makanni jodweche 5 gi nus. Gichiegni romo chiro. To kiwuoye wach chiro size mar dweche 5 gi nus ni sani ka chiro ber tinya usgi gi pesa di? Magi ka chiro ber to onyalo dhi gi siling 10,000 sani. Ma 10,000. To moko gi matindo gi? Magi dweche 4 gi nus. Gin be pesa chako so matin? Same amount koso? Dong rate margi luwore gi growth margi. Kaka ma sani kiuso inyalo us siling 7,000. 7,000 sani ma. Nikech gin jodweche 4 gi nus. Kanyo gichomo dweche 5. To kwaneno yugi, nitie moko ma igi chiek to nitie moko ma bende chal ka gima ominore to baya. Ang'o miyo gitimo kama? Mano ting'e ni chwech margi. Chwech margi ema oketo gi kamano. To chuma moro ma samoro jaliero kuma anguro nitie ni chuma no okonyo ga korka ang'o? Okonyo keto anguro modich. Mondo ing'en anguro nigi behavior moro mar muko mar kunyo piny. Kunyo piny seche ma gidich makoro chuma no liere ot kanyo. To iyudo ka chuma ne ma gisiko gitimo nade. Gimako samo ospring kama to keep gi busy. Koro attention margi ok dhi e kunyo dier ot. Iwinjo janeno marwa ok ni samoro kidhi kumineno kipidhe anguro tineno ka chuma moro liero ni chuma no onge gimotimo. Ber mar chuma en ni mondo mi anguro no timang'o obed ka gima chapni mondo paro moro mar kunyo ot kata kuma gidake kik bedie. To akia ni gisani kila achiel butchery kumiwacho ni godo ni kila achiel mar anguro sani pesa? Kila achiel mar anguro sani kiuso tiuso siling 500. Nengo ma kawaida. Lakini kadhi waro ringo kuom ng'ato tawaro gi siling 350.
Koro gin be korka chiemo ni wacho ni magine ma imiyo gi pellets koso magi chaka magi sani chamo sani osechako chamo pig finisher nikech gisekalo stage mar winners gin sani koro gichamo chiemo ma kawaida miluongo ni pig finisher nikech gin over 3 months. Koro Mr. Obad, ere kaka ng'ato nyang'e ni anguro madhako dwaro anguro machuo? Achiel, ka en anguro mapok nonyuol, to ibiro ng'eyo ka duong'ne no mar nyirino chalo ka gima okuot. Ka in kode pile tinyalo neno na anguro ni to duong'ne okuot kawuono. To ka en anguro mosenyuol to bende ibiro neno ka chieng'no ochako bedo ma en alert. Otemo ng'iyo kuma thuon nitie. Ka thuon nitie machiegni kaka koro odani, to thuon nitie kanyo, iyudo ka pache duto te dhi kuma thuon nitie. To samoro be inyalo yudo ka nitie kaka giwuoyo, ma ywak to bache be ywak, ma ywak to bache be ywak. Koro mano giwuoyo. To ka ok kamano to samoro inyalo yudo ka duong' mar anguro no golo okego moko manyiso ni odwaro thuon. To anguro kose nyuol moduon nyithindo kowuok kuome, to usually ochako dwaro thuon gimoro ndalo 5 bang' duono no. Koro ndalo 5 kendo thuon bo dwaro ndalo 5. Koro e period mar 10 days kisemaye nyithindo, to mano bed gadieri ni anguro no nyalo dwaro thuon samoro amora e ndalo 10. Kawadhi kwa tieko. Yes. Ntie ng'at ma bro neno chenro ni kata dhi neno chenro ni kata sani neno chenro ni kawuono ni. En doher ni obio tudre kodi kopogore gi samo neni ni. Inyamiyo wa namba ni kata inyakonyo gi namba mabende ginya yudi godo kitiyo gi kamera wani. An gi namba mar 07 27 72 69 74. Inyanu kendo 07 27 72 69 74. Kata namba machielo 07 33 43 26 14. Erokamano. Janeno marwa wayudo puonj tageno ni in bende ikwanyari adek moko mabende nyati mang'o nyalo dhi konyi mbele kae. Wawinjo maber kendo gima fwenyo ni anguro thoth josebedo ka wacho ni anguro en le kata gino molil. Tadwa nyisi ni ok en wach madier nikech kata sama wuotho kuma anguro dake kae afwenyo ni kineno kuma gilosore opogore gi kuma chiembgi kata pi ma gimodho nitie. To bende ng'eni anguro thoth gi kisungu dendo ni gin social animals, matiende ni gihero dak kamoro achiel. Bende piny mangima osefwenyore ni anguro en namba 5 kuom le ma bende riek kabisa. To thoth ne gin gi gig miluongo ni sense of direction, omiyo ginyadhi kumoro magilal aoyaye. Adwa nyisi ni ya in kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi. Inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Kaka pile an adwa nyisi ni chenro mane wan godo kawuono ni orkelnu gi Equity Bank. Luonga ni Alori nyaka Black. Oriti masani.